Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo mondo achak arome kode studio ka okinyi ma kawuono ni. Nyinga pok aloko, an Pastor Omedo, Agustino Omedo ma ja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, buto koro Gonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Ago erokamano janeno mar LTN, okinyi ma kawuono ni. Akelo wach mangima, wach manyalo gonyo mama moro, kata jaduong' moro, kata kijana moro, kata chiliel moro, kata nyako moro, kata nyathi skul moro, mabiro wacho adier ni pastor, wach miyalo oloya kod bura. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoyo wacho ni Jerusalem manyien. Tiende ni dala manyien. Nyasaye ora ka gi message ni aneno Jerusalem manyien. Aneno dala manyien ma kawuono ruoth loso. Okinyi ma kawuono ni. Samoro en dala ni, omiyo bedane mos, ikaw dakika moko matin ka ng'eny to 30 kende, ang' nalam kodi Nyasaye, mitapo nono ni ine Nyasaye ma wuoyo, Nyasaye ma wacho ni Jerusalem manyien. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kul wi kamoro amora minena mondo weche duto waket e lwet Jehova. Ago erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu majawar. Janeno ka ok aketho sa, thuon wach mawuoye wacho ni Jerusalem manyien. Aneno dala manyien ma kawuono ruoth loso. Jerusalem manyien. Omiyo kinyi ma kawuono ni adwa ni ng'ato bedane mos. Kicha wacho na aneno Jerusalem, aneno dala manyien ma ruoth loso kawuono. Kata obedo ni Satan osesando. Kata obedo ni Satan osesando ngimani, mi dalani odong gundani, kendo ahiti oseyiecho. Kendo ji mang'eny ong'e ni ahiti en ang'o? Ahiti en yamo mang'ongo, oseyiecho kamano, kendo idong kikuyo. To ruoth ora ka gi message mondo awachni niya, osebiro mondo mi oket mise motegno, kendo ogere gi kite mabeyo. Kata Satan oseyudo thuolo, ogere gi kite mabeyo. Satan ok noyud thuolo kendo e ngimani, kata e dalani, kata e odi. Nikech akelo Nyasaye ma wacho niya, osebiro mondo mi oket mise motegno. Ing'eni ji ok ong'e ni mise en ang'o? Mise en foundation. Nikech ot kigero nyaka obed gi mise. Ka mise ne yom yom to odno ok nyal ger. Odno kata kogerore to biro bedo mayom to chieng' moro noruombre piny. To Nyasaye ora ka mondo awach ni janeno kinyi ma kawuono kamibetie minenani ni osebiro kendo mondo mi oket mise moseguro motegno. Aneno dala Jerusalem. Aneno Jerusalem dala manyien ma kawuono ruoth loso. Mae momiyo adwa na som kodi, adwa ni kawie mumbi kama intie janeno. Adwa ni kawie mumbu kama intie mondo wasom kodi ndiko mar Jehova. Adwa na som kodi Isaya 54, wabiro chako kari 11. Aito bang'e wabiro dhi adhiya to wabiro lamo kodi Nyasaye. Omiyo thuon wach kata ndiko wacho niya, winji in dala mosandi. Adwa ni bedi mos mondo iwinji teko Nyasaye. Owacho niya, winji Jerusalem, dala mosandi ma ahiti oyiecho, mi odong gunda kokuyo, maonge ng'ama nyalo oyo. Abiro keto mise mari gi kite motegno. Abiro keto mise mari gi kite motegno, mi ageri e kite mabeyo. Winji in dala Jerusalem, winji in Jerusalem, dala mosandi ma ahiti oyiecho, mi odong gunda kokuyo, maonge ng'ama oyo. Tineno kinyi kawuono ni, adira biro wacho, jaduong' moro nena kasani, mama moro nena kasani, chiliel moro nena kasani, nyathi sikul moro winja kasani, nyako moro, kijana moro, ma wacho adier, mabiro wacho ne pastor. Ani ma ahiti oseyiecho ngimana. Ani ma ahiti oseyiecho dalana.
kendo ane maiti oseyiecho oda. Aonge kwe, adong ka kuyo. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Mawacho niya, abiro keto ruoth Nyasaye mawuoyo kan Pastor Omedo. Abiro keto mise mari mi agere gi kite motegno. Mi agere gi kite mabeyo kendo. Nyasaye mawuoyo kan Pastor Omedo. Awuoyo gi dala mosandi ma ahiti oseyiecho. Mi odong gunda kokuyo. To muma mar Nyasaye wacho ni abiro keto mise. Mise en foundation. Aneno dala Jerusalem kawuono. Aneno dala manyien ma Nyasaye loso. Aneno ngima ng'ato ma Nyasaye loso kawuono. Aneno gik ma Nyasaye loso, ng'at ma Nyasaye loso kawuono. Abiro keto mise mari gi kite mabeyo motegno mi agere gi kite mabeyo. Nyasaye mawuoyo kan Pastor Omedo. Adier ng'ato nena kasani. Mama moro nena, jaduong' moro nena, kijana moro nena, chiliel moro nena, nyathi skul moro nena, nyako moro nena sani. Adier owacho adier. Onge more dhod chunye. Odong kokuyo. Odong kokuyo. Okinyi makawuono ni. Kendo onge kwe e dhod chunye. Okalo wach moro matek. To ruoth osebiro ka mondo ogeri gi mise motegno kawuono. Iwinjo mama, kik ibed maluor. Kata sasano osesando dalani. Kata ichi oseyiecho dalani. Kata dalani osedong e gundni. Kata ngimani koro Satan sando. Nyasaye ora ka gi message. Awinjo tekone kawuono. Obiro gero dalani kawuono. Obiro gero gi mise motegno. Miyo chako keti migurri motegno. Mana kaka Mose wacho. Akia ni ng'ato bende awuoyo go kama nitie. Mabiro wacho adier ne pastor. Awinjo teko Nyasaye. Adier ka ng'iyo ngimana to ane maiti oseyiecho. Adier ka ng'iyo dalana to ane maiti oseyiecho modong gundni. Adier ka ng'iyo dalana dier. Ta winjo ka ane makuyo. Ta kawuono Nyasaye obiro ka. Owacho no biro moyo chuny joma chunygi lit. Obiro gero dalani kawuono. Gi ng'ise motegno. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Adwa na som kodi muma mar ariyo. Wabiro dhi kodi kaka Roho ma Nyasaye ochika. Muma mar ariyo wadwa somo Jeremiah. Mondo ariyo gi muma masomoni. Bang'e wabiro lamo Nyasaye. Adwa na som kodi Jeremiah. Jeremiah tuwasomo kari 8 kari 18. Jeremiah 8 18. Ndiko mar Nyasaye wacho niya. Kare weche gi Jeremiah noneno. Adier nyaka Jeremiah, prophet Jeremiah noneno. Ndiko mar Nyasaye wacho niya Jeremiah 8 kari 18. Owacho niya. Akuyo ma ok anyal yudo kwe. Kendo chunya tuo. Akuyo ma ok anyal yudo kwe. Kendo chunya tuo. Adona wuogi mama moro. Adier manena kasani. Obiro wacho ni pastor ane makuyo kendo aonge kwe. Jaduong' moro nena kasani. Obiro wacho ni pastor ane makuyo kendo aonge kwe. Nyako moro biro nena kasani. Adier obiro wacho ni pastor ane makuyo kendo aonge kwe. Kijana moro nena kasani. Obiro wacho ni pastor ane makuyo kendo aonge kwe. Chiliel moro biro nena kasani. Mabiro wacho ni pastor ane makuyo kendo aonge kwe. Nyathi skul moro biro nena kasani. Kata ja college moro nena kasani. Mabiro wacho ni pastor ane makuyo kendo aonge kwe. Winji muma wacho niya. Akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. Ere ng'ato sani. Beda yude ng'ato sani adier. Ma wacho ni pastor ane makuyo kendo aonge kwe kendo chunya tuo. Adier ng'ato nena kasani. Obiro wacho adier pastor ane makuyo kendo chunya tuo. Adier ineno tich ma ng'ato nyalo manyo tok yude. Ineno tich ma ng'ato nyalo manyo tok yude. Adier samoro somo en gi certificate. Samoro en gi degree. Omanyo tok yude. Adier ineno ng'ato nena kasani. Onyalo manyo tich adier.
ene kambi kata ene tich indiko ji permanent, teno dong mana kasuole ga kaega. Adier ng'ato nena kasani obiro po kadier osemanyo tich mamanyo tich olokore tich. To kawuono Nyasaye ora gi wach ka. Adwara som kodi 19 matindo mumasomono. Owacho niya, ligurane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie, ka gipenjo niya, Ruoth Nyasaye oseweyo Sayun koso? Lingurane, awinjo ka joga penjore kama gintie. Akia ni in kanye, ipenjori e dhod chunyi ni Ruoth oseweyo Sayun koso? Adier samoro ipenjori ni koso mita ponono ine ma Ruoth oseweyi. Awinjo kawuono, lingurane, akelo wach mangima, wach manigi duoko. Ere ng'ama ywago tich kawuono? Ruoth Nyasaye wacho niya, kawuono okelo tich, kendo ibiro yudo tich e yor ono. Akia ni ng'ato be winja kama nitie mabiro wacho adier ne pastor. Awinjo teko Nyasaye, awinjo teko jakondo mula. Adier ng'ato nena ka mabiro wacho adier ne pastor, ane makuyo kendo chunya tuo. Nikech tuo moro gore ngimane, okuyo kendo chunye bedo malit, matuo, oonge mor nikech tuo moro osegore ngimane. Samoro ni wich bar mochwere, imuonyo yath to lokruok onge. Samoro ni tuo mar pressure, samoro ni sukari, samoro ni ndulume, samoro ni kansa, samoro ni tuo maringe chogo, samoro ni maringe remo. Isetemo nyaka go osiptende, isetemo nyaka gi dakteche, isebadho yath nyaka nyadhi nyaluo, duoko onge. Ma nyalo mi ku mi bed gi chuny matuo. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Awinjo tekone. 19 wacho niya, lingurane, awinjo ka joga ywak kuonde duto man gintie. Koso in ema ywak jaduong', koso in ema ywak mama, koso in ema ywak kijana, koso in ema ywak nyako. Lingurane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie, ka giwacho niya, Ruoth oseweyo Sayun koso? Ere ng'ama ywago ngimane sani? Awinjo ka Ruoth changi, nikech awinjo ka teko ne biro wuok e studio ka to changi, a miracle. Akia ni ng'ato be winja ma wacho adier ne pastor, awinjo ka ane Jerusalem nikech awinjo ka Nyasaye dhi timona. Ane Jerusalem manyien, dala na Jerusalem manyien, ngima na Jerusalem manyien, nikech ndiko ne wacho niya, awe dala Jerusalem ma awinjo ka Nyasaye loso. Adier ng'ato nena ka, adier mobro wacho adier ne pastor, akuyo kendo chunyo osebedo matuo, nikech aonge mor. Kuyo ok nyal bede oda, kuyo ok nyal bede dalane. Nukendo nukueroru, mano luongoru mana ne sweet darling, mago norumo. Ji tinde luongore gi nyinge leot. Akia ni ng'ato be winja kama nitie, ne okurome dhok, ukia gima timore kit ngimanu. Adier ng'ato nena ka, oywago ngimane, adier onge kwe, udonge dala, idong kionge kwe. Adier ng'ato biro wacho adier ne pastor, onge ng'ama sugole ka gi wadgi. Ng'ato chiemo e hotel to ot to mari, nikech jachien odagi ni kwe ok nyal beti. 19 wacho niya, lingurane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie. Koso mama in ema wuoyo kodi, in minena ka sani, in minene ng'iyane, jaduong' koso in ema wuoyo kodi, in ming'iya sani ni, kijana nyako, in ema iwacho adier ne pastor, aonge kwe nikech kwe ok nyal bet e oda. Ere ng'ama onge kwe ma ywago ngimane sani, nikech awinjo ka Ruoth kelo. Kendo jakondo mula, Nyasaye kelo kwe odi kanyo mama. In kami bete nena piwangi go kala kala. Samore nena ka idwa fundi wacho ne pastor, roma, okanyal dak e dalane. Iwinjo ma Satan kawuono kelo Nyasaye mane gi duoko, jal manyalo kelo kwe. Dongo ndikie muma ma ok adhi somo, Isaya no ndiki 9 kare 6 ni nikech nonyuola jawar, adieri biro nyuolonwa wuowi, loch nobedi e lwete, ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng', umugana ene ruodhi kwe. Awinje studio ka, awuoyo gi ng'ato mobedo mos, ma wacho adier ni pastor,
akuyo kendo chunya be lit, chunya bedo matuo nikech ok nyal kendo, ok nyal kenda, en ok nyal kende. Adier opo otedo topo ka chunye chida moa. Awuoyo gi ng'ama chunye lit nikech Jeremiah noneno wachni, akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. Jal moro nena ka, mama moro nena ka, nyako moro nena ka, chunye lit otuo nikech ok nyal kende. Opo mana ka chunye chida moa. Adier en koko nogole dala manodakie. Adier sano pango ode kende. Adier gigi lit gi chunye. Adier nyithindo to nyuol adier en godo. Ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Chunye onge kwe. Ne dichuo monyalo dak go onge. Samoro tich to en godo. To ni ng'at maluonge ne chuora, miluongo ne dichuo, otamore. Maketho ni sa kende miromo godo. Kata samina na sanene. Weche gi lit e dhod chunyi. Adier samoro nena kati ipango dalani, ipango odi. Ionge kwe. In gi nyithindi moko adek nikech jachien nogoli e dalani. Adier samoro ketie tijot, okawacho ni tich ot rach, iwacho ni pidhgo nyithindi, chieng' moro ikwago ipidhgo nyikwa mamani. Ng'ato biro winja ka mabiro wacho ne pastor, ane makuyo kendo chunya onge kwe. Jachien ogoli e dalani, ok inyal tedo. Ited ka iya, gima timi kia. Ma nyalo miyo chunyi lit, iku kendo chunyi bed matuo. Ionge mor e kind nyiri weteni, ionge mor e kind osiepeni, nyaka mon weteni. Ine ma kikalo to ji wuoyo e wiyi, iwinjo ochiko wacho ne, 19 wacho ne, ling'urane, awinjo joga kaywak kuonde duto ma gintie. In kanye mama, Nyasaye ni ka, awinjo kobro duoke odi, awinjo ling'urane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie. Samoro ine me ywak ni Ruoth oseweyo Sayun koso. Ere ng'ama ywago ngimane sani? Nikech awinjo ka Ruoth, iwinjo ibiro yudo dichuo higani, ibiro dok e dalani mane iweyo higani e nying Yesu. Akia ni ba wuoyo gi ng'ato mowacho ni pastor, awinjo teko Nyasaye kendo awinjo wach Nyasaye mangima, nikech Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obet moloyo pala maligangla madoge ariyo. Opawo nyaka chuny dhano kama opogo paro gi chuny. Kata sani ng'ato biro wacho ne pastor, ane mabiro lamo kodi Nyasaye. Akia ni ng'ato be winja. Adier ng'ato samoro okuyo kendo chunye onge kwe, osebedo matuo. Ok onyal ting'o nyathi e bamne. Samoro osemadho yath lokruok onge. Adier temo. Adier samoro setemo go siptende. Nyaka gynecologist osetemo. Osetimne nyok operation. Daktari nowacho ni growth emo mondo ting'o nyathi. Magi no osetem, duoko onge. Chunye lit kendo tuo. Adier samoro ting'o maber, to kochopo dweche 3 to ijno nyaka wuogi. Adier weche gi omiyo chunye tuo. Samoro nena ka adier weche gi dhi kod ngimane. Adier onge kwe. Samoro nyuolo maber to koting', odok dala gi lwete nono. Ling'urane, 19 wacho, ling'urane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie. Gise ywak giwacho ne ya, Ruoth oseweyo Sayun koso. Samoro ine me ywago ngimani, iwacho ne pastor, koso ane ma Ruoth oseweya. Iwinjo, ere ng'ama ywago ngimane sani, Ruoth mi nyathi higani miting'. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mabiro wacho ne pastor, ji wacho ga na wuoyo gi ng'ato, ka wuoyo ng'ato be ok ane ng'ato. Roho Maler maneno ng'ato. Kawuono winjo ka Nyasaye biro time studio ka, nikech teko ne biro wuok ka. To biro kama intie to timo oni gi ranyisi. Adier ng'ato nena ka. Okuyo kendo chunye osebedo matuo. Ne yani ok onyal kendo. En okendo to mon dhi adhiya. Weche gi nyalo miyo chunyi bed matuo kendo malit. Adier kipango to chunyi chida. Igombo mondo ibed gi dhako to ikia gima timore ngimani. Chunyi ae madhi malal.
Wechegi nyalo miyo ng'ato chunye bed matuo. Jeremiah noneno wechegi. Adier samoni nena ka. Mon wei. Moko dhi pango madhi nyaka gi misigo te. Mating'ot te. Ng'ato chieng' moro timona ne pas. Ani mane giting'a. Nikech giting'o gachi. To kawuono awinjo teko Nyasaye. Samoro wei nyaka gi nyithindo ma nyathi ma jadweche 6. Wei go kanyo. Moko bende tigo nyithindo madhi go te. Nikech ok en dwaro mare. Satan odagi ni ok onyal bet kaka dhako gi dichuo. Paro go chiko wacho niya, lingurane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie. Akia ni ine ywak kijana, akia ni ine ywak jaduong'. Miwacho ni duoth adier, iseweyo Sayun koso ane ma Nyasaye oseweya, momiyo gik ma kama timorene. Adwa na lam gi ng'ato mawacho ne pastor, ane ma weche gi lit e chunya. Ruoth kelo dhako higani kawuono, ineno chiegi manodhini biro duogo. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mabiro wacho ne pastor, awinjo teko Nyasaye. Ane ma weche gi lit e dhod chunya. To kawuono ka Ruoth owacho ni nyalo timo to timo. Nyasaye matimo. Lingurane, awinjo ka joga ywak. Nyasaye ma wuoyo kan Pastor Omedo. Giwacho ni Ruoth oseweyo Sayun koso. Nyasaye pok oweyo, entie ka. Wabiro lame kodi. Adier ng'ato ywak ka. Okuyo kendo onge kwe e dhod chunye. Satan otamore ni ok onyal gero ot e dala. Mae momiyo jomoko osegero malit osiko. Mabati moro abiriyo to be gipadore. Jomoko be igero negi mana kaliel otimore. Samoro ka babani moro tho kata mamani otho, kore kigero ni malit osiko. Ka osegeti weye kanyo, wechegi nyalo bedo ni malit. Samoro adieri pango mondo migedi, wechegi dhi maruchre malal. Samoro mabati nisenyiewo, musumal ne piny, yien ne piny, mondo ichak wuoth mondo mi dhi igedi, wechegi dhi malal maruchre. Samoro adier ne ichako gedo maber, pesa norumo ma ot odhi mochungie kore, otamore ok nyal rumo. Jochiene noramo, dang' iger maber nade dala ka. Wechegi nyalo dhi e dhod chunyi. Samoro ipango mondo mi igol dala, wechegi dhi maruchre malal. Higa ka higa ipango golo dala, higa dhi maluor, mawachno kal. Ka ok otimore, iwinjo, 19 wacho niya, lingurane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie, ka gipenjore niya, Ruoth oseweyo Sayun koso. Adier ng'ato samoro nena ka. Adwa na lam gi ng'ato mabiro wacho ne pastor, ane ma gige timorena. Winjo kawuono Ruoth, iwinjo higani ibiro gedo e nying Yesu. Ibiro golo dala higani e nying Yesu. Iwinjo ot mano chungie koreni higani rumo e nying Yesu. Beda gi yie. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mabiro wacho ne pastor, awinjo teko Nyasaye. Ane ma chunya lit kendo onge kwe, kendo chunya tuo ni ok achako ohala to ok dhi maber. Pudha mag jomoko to dhi maber. Pastor, ane ma chako ohala to chunya chidogo mawe. Awuoyo gi ng'ama chunya lit. Ikia gik miketo ne uso onge madhi kata achiel. Samoro iteme gomena, samoro igo mandas ndara, samoro en chapat, samoro en nyoyo mikete ndara, samoro en lewni emiuso, samoro en wuoch, samoro en gotel, kata ng'at manyiewi onge. Wewe gi nyat moro mabedo kamus, mawinjo mawacho ne pastor, samiyalo taweni ane miyala. Samoro ng'ato nena kadier, weche gi lit e chunyi. Niket mar duka, niket mar M-Pesa, niket hardware, niket gini workshop. Gik meuso tieko kata higa achiel, kata ng'at mapenjo onge. Akia ni bende awuoyo gi ng'ato kama nitie. Kawuono awinjo ka Ruoth timo. Samoro in gi yiedhi e dho nam, samoro in gi mitokni mating'o ji, kata mat makelo ohala onge. 19 wacho niya, ling'urane, awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie. Mitapono ne mi ywak, iwacho ni Ruoth oseweyo Sayun koso. Ere ng'ama ywak sani? Ere ng'ama ywago ngimane? Mawacho ne pastor, ane mana chako ohala, to ohala ni otamore, ok nyal dhi maber.
Iwinjo ruoth chungo hali ni higa ni kawuono. Ruoth chungo hali ni michako hala mani weyo ni e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nikech abiro lamo gi ng'ato. Adier ng'ato samoro nena ka. To maneke dala. Uniga ka higa uiko. Adier samoro nena ka. Nen garanti. Ni higa ok nyal luoro kapok uiko. Tandiko wacho niya, ling'urane, awinjo ka joga ywak kuonde duto magintie kagiwacho ni ruoth oseweyo Sayun koso. Ere ng'ama ywago ngimane, ere ng'ama ywago dalane, mawacho ne pastor, ane malalo watho neke, kawuono ruoth chungo tho maneke dala, instant miracle. Yaya kuom Yesu, nikech abiro lamo kodi Nyasaye. Ng'ato samoro nena ka dier ma chunye lit, okuyo okonyal bedo, chunyo bedo matuo. Jaode pango mondo miyo nyuome, weche gi ruchore malal. Samoro pango mondo nyuom chiege, weche gi ruchore malal chop. Ging'iyo nyaka nyimine ni maluwi nose nyuom dhok. In jachien oketo ni ok nyal nyuomi. Jachien oketo ni ok nyal nyombo. Ling'urane, awinjo ka joga ywak kuonde duto magintie kagipenjo ni ruoth oseweyo Sayun koso. Awinjo ka higani, iwinjo mama, ibiro nyuomi dhok. Iwinjo kijana, ibiro nyombo higani. Wawuoyo gi nyathi skul moro bende. Adier, okuyo kendo chunyo osebedo matuo. Kamoro ene college. Adier osomo to gima owinjo onge kata chiel. Chon to noriek. Kendo nobedo namba chiel. Tino dok mana chien. Weche gi gidhod chunye. Wawuoyo gi ja college moro. Adier ma ene college to kone kama fi biro ae. Weche gi lit dhod chunye. Adier mama moro, jaduong' moro, ywago dalane, skul bogo nyithinde ni jela. Andiko wacho niya, ling'urane, awinjo ka joga ywak kuonde duto magintie. Iwinjo nyathi sikul, ibiro kalo penj, kendo rieko ma in go choni, biro duogo, kendo fi manotamore ni, biro duogo, biro Nyasaye, biro kelo, misom, michop nyaka university. Adwa lamo gi ng'ato. Umere chieng' moro mama moro biro ira. Otimona neno ni pastor. Ane ma ywago dalana. Na puonjo nyithindo. To kong'o miyo dalana ok nyal dhi maber. Omiyo nyithina nanyuolo nyithinda ang'wen. Adek kong'o osenego. Koro dong' ariyo. Pastor aonge kwe. Akia ni ane ma ruoth oseweya. Nalamo kode Nyasaye. Mang'isa ni mama iwinjo akelo Nyasaye kawuono manyalo chungo tho mae dala. Kendo nyiwinjo ariyo manodongi onge ma jachien osenego kendo noyudo tich e yor ono. Nyako moro bende biro ira. Oywakna. Onena e Lolwe TV sa kako ni unena sani. Ong'isa ni pastor akia ni ane ma ruoth oseweya koso nikech atedo to ok ayudo dichuo. Nated ka tawinjo ka nated ka to ok atedi. Jachien odagi ni ok anyal tedo. Ong'isa ni pastor weche ga lit e chunya koso an ma Nyasaye oseweya. Nang'isa ni winjo bang' lamo kode Nyasaye ma teko Nyasaye nolor. Ma Nyasaye notimone nyakone. Seche ma wuoyo kode ni noyudo gede kendo nokende gidak gi chuo gi kwe. Kijana moro bende biro ira. Nokawo namba ne Lolwe TV. Ong'isa ni pastor nawinjo kiyalo to weche mane yalo nodhi gi dhod chunya. Pastor akia ni ane ma Nyasaye noweya. Akia ni ane ma ruoth noweya. Nikech chunya osebedo malit. Aonge tich. Nasomo to tich otama. Tang'isa ni kawo namba na to nomanya moyuda. Nalamo kode Nyasaye. Nyasaye machiwo tich. Bang'e ono notimore instant miracle. Kendo seche ma wuoyo kode ni en manager e kambi moro. Adwa nalam gi ng'ato mawinjo kosemako kare. Mawacho ni pastor awinjo teko Nyasaye. Kata kawuono biro ae studio ka. Jal moro nowinjo ka yalo ka. Teko Nyasaye nolor. Nowuok e studio ka. Manodhi moluare ngimane. Kama ne entie kotuo. Mochango instant miracle. Adwa nalam kodi.
Wea negi metimo. Kinyalo mako tipiti maki. Kinyalo go chogeti penye tego. Kama intiere na kani inkanyi. Nikeji wuth Nyasaye ne wachoni. Awinjo ka joga yuak. Kuonde duto magintie. Kora kiange ma intie. Wea ne TV. Makane TV. Gane choge penye mondo walam kodi Nyasaye. Walamo. Agon yero kamano Nyasache loch. Akao mama nyakete lweti. Akao jaduong ni. Akao kijana ni. Akao chiliel ni. Akao nyako ni. Akao nyathi sikul ni. Akete lweti Nyasaye. Dhiye kama entie. Awinjo kano yuak japuonj. To ndiko wachone ya. Nyasacho bado okshiek. Be iti kodino. Kendo sewinjo kwayo ni. Alamo kan gi yene esete mone. E nying Yesu majawar. Janena mana kaka wacho. Ni nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omedo, aja Kisumu County. Aego ng'milong niko go buto Koragonda School. Ajal mowar kendo mopong kod teko maro maler. Namba na weyo ka mondo watudre e sach Nyasaye. Kapok aweyo kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Anwoyo House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo Primary School. Kanye mwana gi hall maduong'. Kaine chuny town Nairobi ka, ikaw number 25 to Lori Mwisho Terminus. Come and receive your miracle. Ji mang'eny osebiro moyudo miracles, moyudo konyruok. Just come. Namba simo en 0726 8439 41. Anwoyo 0726 8439 41. Namba chielo en 0750 38 34 99. Kao kamano to Nyasaye mondo gwedhi ka watudore. Shalom.